to kinye to chal chuny musongo kech gik mowacho gin gik baonge but chik mokelni kendo dhi bedo implemented tiyudo yuda kom ni to namba achiel joma ne konyi ka chako penji sharewa gini ni ang'ona mantie awinjo koland nderni adwario ng'ato wacho nadwa klas kokimigi bati second year jogi machako goyi. Number 2, ka osekel kampen ma pesa ka ng'ato yudo, the first thing en nyaka ochak paro dakitigo milion 100 to kigo salary ni higni 5 kom miyudo 10 milion 50 to pod idwa kendo dok dwaro komno, gino bro nyayo mibadhi, obro nyayo jotelo bedo jokwe, obro nyayo jotelo manyo yore mag okuongo duoko aeto kendo loso moro modhi miu nikech ong'eyo ni pesa ema dhi duoke e telo. And I think ni yiero mwadhieni and gini oseketho wan jotelo matindo mabeyo kati pinywa maluo. Ne iyudo ka nitie jatelo ma en gumaono onyalo telo to ongo pesa ama ongo nying to ng'ato bira but seche moko ng'ama dak ndik kata nyinge makinyiso nondik nyinge to golo pande kopo to nikech obiro gu pesa to beda popular bo kaw kom. Yes. But it's true ni kata kibiri pinywa maluo kata pinje kabinde moko gi report golo pile wabunge mane ong'amo dhoge kachamo muma kendo poko chako wuoyo lakini kiyude liel gu microphone to iwacho ne ni the best debater in assembly. So aparo no samisebet kamano tami bende iwach ingende dok ibunge especially joma dwa dhi bunge kako osiepenagi. Yes. Bunge mantie legislation tie oversight kagigo te dakitim ang' mitimo kuro nyiso ni rang tich moriti gu pesi no manyalo nikech jopiny nyalo konyo kata kokinja siasa jopiny nyalo konyo yore mang'eny to kisewacho ni dwa dhi bunge konyo jopiny wach legislation oversight gi representation to okiwuo chik dakilos nikech okindik to kisom oversight dakitim nikech kokel budget marom kama dakisom nyiso jopiny oketi tich mok chal kodi. Right. Koro at the end inibro tiyo tich mar loso pesa iduoko loso pesa moro kendo iduok negi. Engineer, jopiny ng'ato be nyalo timo